Jagoro mar kotu Francis Atwoli oseyo apis Aton jener mapachoka kuom koso chiwo lai makare ne piny owacho kaluwore kod chike matayo chenro mage, gino momiyo chenro kaka mar udi koro doho owito oko. Atwoli onyiso apisno mondo otim tije mar chiwo yore makare mag chik mag chwalo chenro mag piny owacho. Omedo jiwo jatend migao mar omenda Njuguna Ndugu kod gavana mar Central Bank of Kenya otim matek mondo pesa Kenya oyud teko mondo uchumi mar piny Kenya odog kare. Koloso e ika mar jakanyo mar kotu e kaunti ma Busia, bende onyiso jotelo mondo omi doho luor kendo onyisa jondik ji e tich koro owe ng'ado omenda no e osach jotich. Ofisi ya Aton General, mimi nataka kusema hapa sasa, na grupu yake yote na all legal government advisors, wanataka wa advise government tusiona hii mfutano ya kotini na president, mara hii imetolewa na koti, mara hii koti imepinga hii, mara mambo haya yamefanyika. Kabla hayo maneno yajafanyika, government must be properly advised by the office of Attorney General. Jatend piny William Ruto olando chenro mare mar neno ne piny Kenya